Ekawatiyo kene jotelo mopogore opogore koro gi kinde ni endi medo dhi nyime kaendi koda lombo oganda jo Kenya mar mondo mi osir gi lwedo e yiero nendo mabiro. Jotelo mopogore opogore go koyango ni gin magiromo mar tayo piny Kenya e kinde yiero ma higa manyien mar 2027 mana kaka jafwambo marwa Justus Adoyo leronwa. Koro tudong' mana dweche gweko manok to oganda jo Kenya dhi e yiero ma higa 2027. Jotelo kanyakla koda duond buch siasa mopogore opogore osebedo katimo manyalo mar lombo oganda jo Kenya mondo mi oriwre kodgi. Ka bende jatend duond buch siasa no ero mar DAP Kenya migosi Eugene Wamalwa ok odong' chien kowacho ni sani koro lombo malich mokalo duond buch siasa no ero mar ODM mondo obed kodgi e twak. There were reasons why we worked together. We have shared values. We have shared principles, democratic principles that we have defended since the first liberation with Jaramogi and Jomo Kenyatta, since the second liberation with Raila and Kina Orengo who are here, and Nyang' Nyong'o and Martha Karua. We will be asking our brothers in ODM that as we embark on the journey next year, you said you will talk to both sides, you will talk to UDA and Kenya Kwanza. We've seen you talking to them. As the united opposition and your colleagues in Azimio, we are also waiting to engage so that we can work together. Kabinde kinigo Mikae Martha Karua, jatendun business no mar PLP Kenya, okwayo oganda jo Kenya nam ni ka giyie to giwuoth kode wuoth achiel e lek mar bedo jatend piny owacho ma pacho kaendi. Vile mulinipenda nikiwa running mate wa baba, naomba munipende huko mbele. Na ndivyo Rais wa leo Ruto apate yake one term na mimi nipate yangu one term. Hata mimi siulizi mbili. One term kwa Ruto, one term kwa Karua. Kabende korka kore, Senator Noero Manandi manomigosi Aaron Cheruiyot to koro dhi nyime kod nyiso oganda jo Kenya nam for this community to produce the first Attorney General, despite 60 years of this community producing brilliant people. Why is the reason? Because of continuous marginalization na kufinyilia watu chini. Ni kama kuna watu walizaliwa wakae opposition miaka mingi. Mimi ningependa niwaeleze watu wa Nyakachi, kama kila jamii ilikuwa imeandikiwa kazi ya opposition, mmeshafanya yenu, wacha wengine pia wafanye yao. Kama jirani yenu siwezi kufurahia ninawasha stima pande hii na pande hii ni giza. Siwezi furahia barabara inajengwa pande hii na pande hii ni vumbi. Kabende ne odhi nyime kod lero ni oganda jo Kenya nam ni onge ber ma bende gibiro yudo ka gintiere oko mar piny owacho kowacho ni owinjore gi ludho migosi Oburu mar manyo teko kata power. Kina Orengo wanasema revolution, and you know Orengo has been talking about revolution from 1978, from Jomo Kenyatta up to now. Na kuna ndugu yetu Oburu who is saying we want power to transform our people. So Nyakachi, I want to plead with you, go for power any day. Don't be lied to about opposition. Dok mabende ne osir machiegni kod wuon welo jod buranero ma Nyakachi migosi Adumo Wuor. Na tutakaa kwa hiyo broad base. I want you to assure the president I'm one leader who did not believe that Ruto could be the president of this country. And I'm one leader who took risk. You all saw it. When Ruto was being declared the president, it was me who was daring to take away Chebukati's reading stool and the chair at Bomas. But now we've seen some of the things which Ruto has done here. We have seen the things he has done. You know, now I'm talking like that hata kama hawa askari wako, because now I'm a friend of Ruto. Nekala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo.